ka gi kacha migago mondo mi jopiny ong'e ni tang'ogi ni matucho e kor gwengewa. Cleophas an kuomi idhi nyime kod thor wach ma wan godo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka in kuom studio kar kae. Wagoni erokamano kuom bago twak makare ahinya gi jodak e kaunti ma Kisumu. Ote ma gichiwo kar kanyo ka gimedo luwo weche mamoko, ma bende weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ich welo duchi ma kauno kod mano maro imore idhi kelo gigo ma iluwo e kaunti ma Kisumu. Mano Millicent Adhiambo nyakora moge jwang ka korwa wuok kuom wadhi ane kaunti ma Migori mondo mwaturi achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere kaunti ma Migori. Chenro mag siro somo e yor omenda dhi nyime kaunti ma Migori makoro bende obak kanyo kod 10 kaunti ma Migori. Jo Juma bedo kanyo are okinyi nyaka sani makoro wan e MbakaOromo. Kono anene chal mar wach en ang'o matimore sani Migori County? Erokamano Cleophas sawinji makare ka bende nyaka sawo entie lap mar Migori Stadium kama bende chenro no mar chiwo omenda no mar somo kata basari koro dhi chakore e dakika machuok. Bende kinyalo ng'iyo to kanyo inyalo ka oganda pogo sechako chopo e labni mang'endo chenro ni mar chiwo omenda mar somo dhi nade. Chenro ni mar somo kamulo matin en ochak higa mar 2015 kod gavana machon Okoth Obado ma bende jopuonje maromo 200 ni kawe higa ka higa kane ichulo gi omenda maromo milion 20 higa ka higa mar siro somgi kaunti ma Migori. Ne gin jopuonjre go mane otimo maber to wuok e familia go ma bende koro nweng'o gi ok ni kare. Ka bende chenro ni nyaka sani koro en higa manyien ma bende koro chenro ni nego bene osebed kigero ne dhi nyime kendo county government masani odhi nyime kod chenro machal koda mai. Kata kamano chenro mar chiwo basari no bire sama bende nitie penjo ma opogore. En chenro manigeno ni e higa mokalo kaachiel kod higani ni idhi kaw jopuonje madonjo e klas kata form 1. Kata kamano waneno kama ok notimre higa mokalo kaachiel kod higani. Ka bende okinyi ma kawuono wantie kod director migawo no mar somo. Koro koro yang no tang'o momiyo higa mokalo kaachiel kod higani jopuonje maka chiko ok ne okaw. Bende nitie gima ne gitimo ang'o momiyo sani ma koro gichako chenro machal koda mai ma koro dhi nyime. Ma bende koro igeno ni jopuonje maromo 410 dhi yudo omenda mar somo odiochieng' ma kawuono. 100 kachiel mondo koro atwa kod director migawo mar somo e kaunti ma Migori mondo koro ler mathoth ka otende kod chenro ni. Director adwaro ni mokwongo chake na gi nyingi. Then kichako na gi nyingi tikwane chenro ni mar somo en mano bende oganda mathoth ne geno ni ka piny owacho manyien mar gavana Ochiri Nyako nodonje telo. Higa mokalo nwageno nyaka oyud jopuonjre madonje klas kod higani. Ang'o momiyo leo nobedo? Erokamano kuom nyinga ne Edward Kelo Odhiambo, Director mar Education e Migori County. Agombo mar lero ni chenro mar education mar scholarship madhi nyime ni ok en mana ni higa mokalo kende, nochakore kaka isewache 2015 to kogik 2020 emotime mogik. 2021 gi 2022 ne ok okaw nyithindo. Gima nomiyo sirikal mar mokalo ne ok otimo mano ne gin gi pek mar weche mag omenda. Koro higni 2 nokalo ka ok okaw nyithindo. 2021 gi 2022 ok okaw nyithindo. 2022 gavana Ochiri Nyako nodonjo ka chenro mar budget kata chenro mar kaka itiyo gi pesa mar sirikal noselosi. Koro pesa manolosno ne ok oting'o wach mar scholarship. Kendo ing'eyo ni gavana nodonjo dwe mar 8 mogoyo ombulu. So ma gini timega chakiga miyo mano no okotimore. E higa ma 2023 ni gavana Ochiri Nyako negi chenro mar manyo nyithindo moyudo max molo 300 to pone pacho. Obro lero kaka idwa time to seloso chenro odwa kawo gi sani e higa mwantiere ni. Kendo juma mawadhiye ni ok bikalo kapok okawo nyithindo mapod okwamo pacho mochando ni fise momiyo gikwamo. Ochiri Nyako dwa tero gi school under this program. Koro renewe nyithindo mwabiro miyo pesa kawuono gin manokaw e loch mokalo mar gavana Obado. To kano Ochiri donje loch to wacho ni no magi nyithi Migori County nyaka gidhi adhiya nyime kod somo. Miye lot manokaw mokalo no kane gavana odonjo noyudo jo form 4 mano 2022 noyudo jo form 3 gi jo form 2. Jo form 4 jo form 3 gi jo form 2 nochudo ne gi higa no ma jo form 4 ma higa mokalo notieko. Joma ne form 3 koro ne form 4, joma ne form 2 koro ne form 3. Gine mwachulo ne gi pesa sani. Gine mwabiro ka mondo wagol ne gi pesa. Wadwa chulo ne gi pesa mondo jo form 3 jo otieko dhi form 4, mondo jo form 4 gi otieki somgi mahiga ni. So gavana Ochiri ka chenro ni kendo dwa improve. Netie weche mag chike mane pod mindni. Weche mag chike go waseketa laini kendo girito mondo assembly okadhgi mondo gino timre bwo chenro maber maonge ng'ami bagua.
Mano ka penji matin awinjo kiwacho ni chenro ni tindalo manok oketo omenda tenge. Sama itimo chenro machal koda manyiso ni nyaka chik bedi. Sama nok oketo omenda be nitiere chik momiyo mane tayo chenro ni koso ang'o manok oketo omenda to en e chik. Erokamano. Chik nitie manolosi to nitie fuonde moro manoyud ka ne ging'ikni. Fuon mane ne ging'ikni ni ema nomiyo ok oket pesa e higa mokalo to gi pek mar finance supply kaka pesa biro ne kaunti. E higni 2 go sirikal mokalo kora ne nitie pek marang'o mar weche mag pesa. Mano temo miyo ne pesa ok otimang'o ok oketi 2021 gi 2022. E 2023 ni 2021 gi 2022 nyithindo manosekaw ka to ni chudo negi en mana ni ok okaw lot manyien mar jo form 1 e sama wantiere ni wadhi kawo jo form 1 jogo mochando ma pesa otamo dhi skul. Gavana nowacho no dhi kawogi kendo osemiyowa kaka department mondo walos chenro kaka jogi timang'o jogi bedo identify process do dhi nyime e juma mwadhi e mbele kaini. Gavana biro lando ni nyithindo ochako kawo mondo join gi program. Odwane program ni odhi nyime to ok mana dhi nyime kende, odwano jiwe mondo bed motegno mondo nyithindo gi osom maber. Namba bodwano medi nosebed kikawo 200 higa ka higa ogo kwano ni ka wadhi mbele ka gibiro bedo namba maduong' molo 200. Kawuono ni nyithindo mwachudo negi gin jo form 3 gi jo form 4 ma total margi romgi kanyakla gin ji 410. Kwatieko iwach ni nitie ng'ikni e wechego mag chike. Lernwa ni to gin ng'ikni mage mane uneno momiyo gino ok dhi makare tang'o muketo kwatieko. Erokamano. Netie gimiluongo ni finance bill. Nyaka ne los policy mosiro gini maka jatelo machielo donjo to ok onyal gole ni ok odware koro bede chik. Ne gino lose to kano dhi assembly to assembly noyudo ni nitie funde moko mane ok ondikore maber. Ne ok ochan malong'o ni to board makawo nyithindo yo mane mi identify godo nyithindo ma ok ng'ato wacha ni dhi udhu kawo nyithindo wuod utim nade ukel ni dwa no kete chik. Mano sano osetimore kendo wakete chik no donji assembly mondo ja assembly ogo iye mondo puodhe no amendment motimie en kaka ne gidwaro. Ka giseyudo no time kaka ne gidwaro kae to koro keti ang'owa e tim. Erokamano kinyalo winjo mano direct migaono ma somi kaunti migo bende koro lero chenro machal koda mae. Koro pod wago tach kae mangi to chenro machal koda mae penjo mopogo ma bende koro pod oganda nitiere godo ka otende ko chenro ni wabiro los kodi mar ng'eyo ni to bende idhi ket lai makar ni chenro ni kata ka gavana masani chieng' moro koro otieko tam mare mar ti gavana obiro kawo toke bende biro dhi nyime kod chenro ni e yono makar mondo jopuonje mondo chenro machal koda mae koro kik bed kod ng'ikruok e chenro mag somo. Pod wago tach ka wabiro mi mathoth ka otende kod chenro ni.